Kicking negre watch my grassroots election. Party nigga systems. Kendo wang ni anyalu promise gi. President Yusuf Rio didek. But this food with the last bet, ma wang ni gik mukono bed ma ber ma poki yod warayod. And onge yoma, if you are working for the best, you will get your cake. If you are joking around, you will never see parliament again. That is the truth of the matter. Wabe wadwaro lodge. Secondly, adwa ni CS mare labor. Gidi fine gidi maber. Onge yo minyalo kao ngato kani itero pinyu mondo dhi oti kamoro ni subjected to be a laborer. Mano gi wawe jo manyocha dhi loka in the ordinary way ka. Because they were paying even less. Kakoro Kenya madwa charge 150. To joka to charge around 100,000 you saw the loka bitiyo biduogo. To kinyal kao ngato ka Cleophas ni igolo ngato kani dhi tiyo tijema extraordinary minyalo time Kenya ka. That is one thing momi watama kuta investors. Mabiro kama ndo kike titije moko. Omyo that thing should be redefined. Okinya golo jikani tero loka ni kedo jichuli pesa. Kara serikali to no me wango. Want to make taxes every day. Erokamano Tom Duku janon siasa kachel kodaka wakili Peter Sibawa Saga kod MCA Mogwele County Assembly ma Kisumu Mheshimiwa Regina Kizito kumiduthuma to kodo okinyi maka wuono waloso Uganda mathoth ahinya karka mondi konwa moro ote kachel kodaka jogo ma neni kodo are duchieng manyoro marito twa kodo chieng maka wuono wiyo kanyo gima Tom Duku wacho kanyo kotieko wacho ni bedo makare to bende jogo ma ok omiyo chama luor iwacho ni neno assembly kata neno od bura gidho Dr. Sitokale ne bed mabor mana kangas madhi e polo aduogo kae kod chal mar wache counties bende counties tionwa kawuono kantiere kae kod Setho Kumu menja siasa Philip Pande ma en jasumparo weche mag ojende pacho kae kachel kodaka Oguda Walter director mochung'ne weche mag fwambo kod weche mag tudruok e apis governor county ma Migori watu wako morani county zo bende tionwa bende wanenogi tunika japiny inene yo machal nade oriti masani nyinga Cleophas Oluoch jagisumu kanyakwar mukio nyaka tsangu erokamano kombedo koda giwenda okinyi makawuono kete manera Ramogi TV.